Nairobi. Kwa kanyo ni Jokenya makwan gi oewo milion 3.5 ni kama rach ka nyithindo makwan gi ok tin ni 900 dak kod kech kaluore gi onge mar koth masani omedo chwalo oro e gwenge buora mapacho kae. Duol mochung' ne kedo kod midhiero mar oro miluongo ni NDMA oyango ni counties 22 ni kama rach nikech oro. Jafwambo marwa Simpros Okinda nigi ler mar wachni. Ma en thuolo mar abich mar koth ma gwenge mongoro koro pok oneno koth. Giesani counties 22 kuom 23 ni kama rach kaluore kod kech maliyo mokel gi oro mogoyo tach e pacho ka. Jatend migao mochung' ne pinje mantiere aluora mar Afrika ma ugwe kod gwenge mongoro Rebecca Miano wacho ni giesani Jokenya makwan gi hewo milion 3.5 kech kayo kendo dak e ngima marach nikech oro. The drought situation remains critical in 22 of the 23 arid and semi-arid counties following poor rains through October to December, when the short rain season usually appear. On the contrary, the period during which short rains are expected ended up posting poor rainfall. Kaluore kod chal mar kor lwasi kod nonro mar NDMA, counties ochiko kamotingo Kilifi, Mandera, Marsabit, Samburu, Turkana, Wajir, Isiolo, Kitui kod Kajiado ni kama rach ahinya kaluore gi oro maliyo mokwako gwengego. The drought situation in Taita Taveta, Kwale, Garissa and Tana River improved slightly due to the light showers received during the last week of December. However, Baringo and West Pokot counties have slid from normal to alert drought phase. Bende counties mamoka 13 kamotingo Garissa, Lamu, Narok, Tana River, Makueni, Tharaka Nithi, Baringo, Laikipia, Meru, Taita Taveta, West Pokot, Nyeri kod Kwale bende koro ngimagi ok dhi makare ne wachoro. The drought early warning system has also indicated that the vegetation condition has deteriorated in some of the counties, especially Marsabit, Wajir and Isiolo counties. Nyithindo makwan gi romo 960 odak gi nong'no makoro keto ngimagi e akirikiki. Ma ka piny owacho lero ni onge nyathi moro amora mosewito ngimane ne ngaji kod nong'no. Unfortunately, high rates of children at risk of malnutrition have been noted in Marsabit, Mandera, Garissa, Baringo and Isiolo counties. Bad migao mar NDMA wacho ni gisetiyo kod omenda maingo bilion 1 e temo nyiewo jamni kuom jopith kendo temo daro jamni mangimagi pod berberie tero gi kuonde ma pod ginyalo yude chiemo. And between September last year and up to date, the government has spent about 1.4 billion in terms of on-site slaughter, where farmers sell the animals to the government through KMC. Piny owacho koro dhi nyime kod keto kenge mag temo kedo gi oro ka Jokenya okwa mondo nywak lwedo e lwenyni. The interventions that we have include food relief, we have water tracking, we have nutrition, treatment for nutrition, provision of livestock feeds, and also even cash transfers. Oro makinde ni ger ahinya kendo e oro malich mosene higni 40 mokale pachoka. Ma keto Kenya kaka piny ma oro lichie ahinya kipimo kod pinje mamoko e aluora mar Afrika ma ugwe. Simpros Okinda, Ramogi TV.